ng'ieuru kaka ng'ieno. Mane gima nya wacho. Koro kamwagi kene watim nang'o, Profesa? Ere gima owinjo bed ni timo? Gima yot mapok odwaro nwang' aduoko penjo ni e TV stations te pile. Onge gima onego wachenje kata achiel. Wadhi nyime gi CBC ni en nying. Kik iwach CBC ni timo gimoro ni puonjo competence. Iriambo. Mango joma dwa wuondo wan ya. Gidhi puonjo nyithindo kelo gweno gi tong. Iwinjo. Gino banyong bwana. Nyithindo keluru tong, keluru mandas. Watimo CBC. Come on. Wabedo joma serious. Weuru jopuonjo tim gik mane ging'eyo mane opuonjgi malong'o. Machielo gi wakel mos kaka nopang gi. Omiyo somo kanyalo wacho Minister of Education mar Republic of Kenya. Pattern marwa mnokelwa mokwongo gi misungu. Nokelonwa education. Ni mondo isom mondo ing'e tich. Kiseng'e tijno inwang'o tich. Mane gima nene TV mar Mwafrika everyday. However, nitiere somo moro mopogore ma ok mar mano tich. Mano wawacho ni obedo part of the infusing the quality. Masombi miyo tijno bedo mane lweti. Tich mane idhi manyo godo tich mindiki go tichule mishara. Kinje Afrika to teg maskio. Nyapara mari kanool. Kakoth goye kata ka chieng' rieny kuome ni en nyapara mi. To device method makoro in koro omi knowledge tido kitiyo ne. Paruru ni ang'o monego tim e Africa mopogore. A learning process. Mamiyo, you are not learning to be enslaved to get a job. You learn to question, to investigate, and to do it better and to do it new. Mane a learning manwa dwaro. Ok nwa wacho ni wa change 844 to CBC ni kia curriculum. Mago gik ma nonsense. System manolos chono beda koro wal infuse quality. Emo miya atemo wacho. Kada nyithindo wuok sani ni KCP mogik. Ni koro wadhi dhi ang'o onge gima idhi dhi manyien bwana. Japuonj en japuonj. Kwano en kwano. Geography and geography. Odhi bedo the same. Idhi puonji the same. To sani koro onge marks midhi mege kata mana namba. Profesa, ne miyo ji namba chon, namba chiel ariyo adek, kaeto bendi mi marks inyisi ni namba chiel e class. Ndo ka sani gino chalo bedo maonge. Ere pogruok e kinde ka? Ema timo penjo ni ya. Chenjo namba. Gero kilese. Chenjo namba. Gero kilese. En gima duong' ahinya manwa chenjo ne curriculum. Really? Kenyans, really? Webedu jok ma serious. So Professor ntie jo Kenya moko mabede sani. Namba. Koro maybe kikwatime exam. Do you really need to change an entire learning system? Nitiere jo Kenya anyato jonyuol mosebedo ka chuny gi mor nikech gineno ka ntie kaka gik ma CBC temo puonjo puonjre mabende ne onge ndalo mar 844. Iyudo ka nyathi matin sani nyalo timo gik moko, nyalo chako kata goro. Iyudo ka engineers, joma nyalo bedo engineer ndalo mambele, architecture gini gisechako ng'eyo ka ginyalo timo kuom gigi. Ok apar ka onge gimoro moro amora e CBC. Ineno nade? Apenje chon. Chon ne wan gi gimoro miluongo ni home science. Kendo ne wan gi gik moko ni kaka agriculture. Kata moi be nochako gi except ni poko keto resources. Chon ne wan gi jok manowe school e kore. Manoloso udi ma iwuoro ni en architect machalo nade. Kendo jok mang'eny e pinyni ma nowe skul e korego emondiko joma nodhi e skundgo. Kawo a few examples manyiso joma nigi dominant potentials, mano is not a very good example. Nyithindo go pod ne nyalo timo kata mago ne onge. Nitiere things which are obvious. Awuoyo gima ni malo. But wanyalo wacho kata niya, kata chon ne onge hospital, kwere wabe ne poti thiedhi ne ji changa.
mano bende example. Yes, it is possible ka ji omi nafas mondo gitim gik moko ginyalo timo mopogore. But king'iyo gino the entirety of it, you might call me back after 2-3 years. Sani waseneno ka piny osebedo kalokore, sani bende ji chamo